Japiny nego bed ni iwinje. Bernard FCPA arwaki ni machiegni nyalo mana kawo thuolo mar moso jopiny. Erokamano Sharon kuom luonga mondo wakol ane e budget ni mondo wang'i ane ni ang'o ma nyien kata ang'o ma jopiny onego bed ni gi expect. Mana kamano kwachake iwacho ni siling trilion 4.29 e budget ma kore lach ma piny Kenya osebedo godo chakre ne budget chak somo e pacho ka. Eh, Sharon, king'iyo budget ni, ngone ka higa ka higa budget marwa medre ga meda. Omedre ameda. Kata ka jatend migawo mar omenda nyowacho ni gitemo timo zero based budget. To kine ka pod waneno en more or less pod en ana incremental cha. Pod waneno ni higa ka higa to budget nomedre. Nikech ka sani giwacho ni koro budget mar expenditure wadhi bedo gi 4.29 trillion. To ki compare gi mwandu or pesa mwadhi yudo tin manyiso ni podi wadhi bedo gi gima giluongo ni deficit. Nyiso ni pesa mwadwa dhi tiyogo ma sirikal dwa tiyogo pod ng'eny moingo pesa ma ginyalo choko kata ginyalo yudo. Koro shida mar budget ni pod wanana gi shida ma mosebedo kowacho higa ka higa cha mar deficit. Manyiso ni ka deficit nitiere nyiso ang'ono bochuno nyaka sirikal dhi olo pesa mondo opong go wiye budget ma bodwarre no. Nikech deficit kata mana aneno omenda ma bende piny owacho nitiere godo iwacho ni piny owacho nitiere koda chenro mano mar holo siling bilion 923 mano iwacho ni bugo ma bende nitiere e budget mano mar siling trilion 4.29 ma bende nosomo odiochieng' manyoro. Koro gino kaka giwacho no ni wagen pesa ni mwaketo ni mar 4.29 trillion ni ok wanyal yude te, ok wanyal choke te, to wanyalo na choko bathe moro to modong' wadwaro nang'ono idhi ol kendo e ginene e chiro mar.